Duond bura mar People's Party Ndindi Nyoro dwaro ni lai mar yiero ma IEBC dhi tiyo godo bed mano moyudi e yo makare maonge kod mibadhi manyalo kelo ng'ikruok e yiero mabiro. Ma oriwo koda ka masinde mag ombulu mowacho ni nyaka nyiew kokalo lai makare kendo ochiw thuolo ne kembe mantiere kod lony e pinje maoko opiem eka mondo mi yiero achiel kuomgi. Ndindi bende oserochruok mar arita e pacho ka kodwaro ni sirikal okaw ting' mar keto arita ne jopiny. Tunataka pia tuulize IEBC. Tumeona hii Kenya, every time there is a system to be bought, be it in the healthcare system called SHA or management of the citizens called e-citizen, we have seen a tendency where all these systems are owned by people who are business partners of the president. Consequently, he owns these systems. We want to tell IEBC that the system of managing our elections must be competitively advertised globally. Na Wakenya hawataruhusu kamwe kukuwe na IEBC system kama vile tumeona ya SHA na ile ingine ya e-citizen ambayo ona ni wanasiasa wa Kenya na haswa wale wako na viti za juu zaidi. So we want all the friendly companies of the current president, Ruto. Hizo kampuni zote za wadani wake, hatutaikitikia hata moja, ikuwe ati ndio inapewa kazi ya management of the IT of IEBC.